tingo gik moko moter e serikal. Mano kawacho. Ni sani ni gini mane gi tingo akia ni Mfangano gitimo Rusinga. Ing'e adwa ni akony Ondiek. Mokwongo Rusinga Ring Road nobedo launched gi Uhuru Kenyatta kano manyo second term. Mobiro mongiso wa ni gini adwa ni alonche wadhi go elam ka Uhuru Kenyatta ne manyo second term ne gibilo gi William Ruto. Ineno town ma serious makoro Ondiek ng'ise ni gin mane gidhi gi wuoyo mondo miwa dual courage. If you look at serious counties mantie Kenya ka kicheko Meru dual courage nyaka donjo godo town. Kicheko counties ma serious gi ni koro ni Ondiek ema ne gidhi magi wuoyo mondo miwa gini ne magigi. Adwa ng'isi mondo iwinja jogi kane ni gi serikal ne wakwero gi we udhi muomru nikech udhi tung'iyo gima donje yu okonyo wadu okonya kia ni ng'a sani manyocha ni wadhi ma wabedo piny emineno gik mineno katimre sani mane stadium mo ng'ise ni otimre ka ji broad base news no nderni mineno odmin no olos stadium no gotieno gokinyi kang'ani osedaro odhie gini ne mare NGO mare ni NGO ma kene PPP kene ngo public private partnership sama en NGO mare no kanyo Ondiek ni political party do bura mar siasa ng'isi ni political party no ana winje Ondiek en NGO to be jo piny mose konyo be poka neno odie mbutos e konyo ino stadium miwacho no olose in 2 months gotieno godhiambo okinyi yani ji ok nindi nderni mini wach miwinjo ni ng'od wacho wach kera ni akia nang'o mano notimre kata ka niloso Bungoma ka Madaraka Day ne otere Bungoma mano en ga standard gima nokelnwa Homa Bay nikech wach broad base ni osekonyo wandi ineno Ring Road mowacho mar Mfangano Ring Road mar Mfangano pok otim adwa na konyi wago mana maram mitimo ga gi keracha mabe mheshimiwa Millie osebedo katimega embe wadwa ni wayuag ni jowagi mondo timnwa lam kaka koro itimo mar gine ne mar iluongo nade mar Rusinga Ring Road mowacho ni akeni yo madhi Sindo be onge gima timre Gor Mahia Road cha pod ne gi launch nwa warito sani kineno ndara ma mbita nyaka Sindo kakoth ochwe weche tek koro Weke wapenje wach moro sama imanyo project be enadi ni lobbying bedo kata bedo piny mondo ji okwa ni wan mage ma wadwa ni otimre mokwongo lobbying bedo to lobbying nyaka bed gi goodwill ineno mosruok ma jakomo mosore gi jogi emomiyo sani waneno gik moko kadonjo korwa iriambo bana bati kiluongo wani mondo wadi bet to kikikel Weke mondo kel comedy sama wadhi launch affordable housing mokwongo Homa Bay nyisa jatend luo moyier manobedo ka ok Raymond Molo gi wan mano giringo gi abandonwa namba 1 sama wadhi launch paya sama wachako gero paya dong ni giting'o sufria wigi seche kande ne goodwill mane nitie sama wadhi Mfangano Ring Road miwinjo wacho no pekija mbita ta kiani be konyi because Mfangano Ring Road ne onge sama wadhi wait first bwana Weke just a minute yo no ger mondo mi kata maram miwinjo wacho no ger sama wadhi gi president mwadhi go Arambe e school mar Makakimba secondary school ndalo cha ne gin kata Millie Odhiambo ma MP no biro rwako president seche kanegi babandon te seche go wan yanyo dan mano ke sama gidhie bondo giwacho ni wan ma joma nika president uto wajo mofuo kaminewa I'm telling you bwana Weke ngeni ng'amo siepna kendo ber ni waro muko diera tir sate nitie facts makionge go
to okichu ni iwuo kuom gi nikech an ing'ena wuoyo kuom fact nikech kiwacho ni yo mambita nyaka sindo ok dhi mbele sani to kata in inyalo oro nyambaga mondo kijo dhi ocheki ni yono igero dhi mbele as we speak. Ing'eni mano miye then kiwacho ni Rusinga Ring Road nobedo launch guru Kenyatta. Rusinga Ring Road first adwa mi history mare nokwongo chak ni gere gi county government mar Homa Bay. And sichegone awiti Cyprian mne governor. The amount mar budget mar road no was more and the county government no ndiko barua mondo tere to Kera. The process mar tero yorno from county government to Kera no ka almost a year and a half. Mondo mi Kera no approve. I can remember Ndalogo Engineer Kombo was the person in charge. Mano wadi go oro honorable oro mane MCA Marusinga that time. I can tell you I know much about these things. Kikwa you are on that nitie gik minge moloya. I agree. Kake ineno ni party na ni NGO, it's okay. In maybe nge white party moloya, but the fact makoni gi wodma. Samoro kata kwan kae. To kara tilido no luar kori to we olware ko mabe konyo nikeche. I'm telling you the truth. Ni gik mawacho ni gi nyaka nye broad based government be onge gima different nikeche inya paro niya sama president obiro Homa Bay Investment Conference. It is true ni Raymond ne ok dwa chung mondo ene mano kwa madaraka. But en gima ne wase discuss mano se wachi then Raymond left it for Gladys. Ni nikechi ni governor ine midhi kwa chieng conference and mane kama president bebi ni en gima no se bedo consulted. President oye. To sechego iko ne broad based government osebiro sa Homa Bay conference ne broad based government itie. Goodwill mano miyo president oye sechego iko. Ne en mar winjruok e kind jogi. Adwa wacho niya. Winjruok e kind Raila gi Ruto is okay. Mondo mi wabed gi kwe madongro kata na mor. But gima dwa wacho ni en niya nitiere the conduct magitero kanyo mabangi gachiel kende jony moro dhi bedo ni saneno kata sudi gi nosechako chich kodgi jony moro dhi bedo ma gik manowinjo omed yudo ok wadhi yudo nikech jowa okia ling jowa okia kudore jowa okia go deal maber manyalo konyo koro kiwacho ni wane mane wadhi adieri sama ne wan gi wabunge auchiel manokwongo dhika mane sama ne obedo table kenda nyalo an gi rough minutes mag that meeting because I was writing mano abro yudo chima chini kichwanga west bati hapa ni Ondiek ni odak Nairobi sana odwa puonja wach dalawa Ondiek adwa ni apuonji kama ineno ring road mar Mfangano en 54 kilometers ring road mar Rusinga en 11 kiyaka en 11 kiyaka en 22 kilometers ring road mar Mfangano sorry Marusinga Marusinga 53.7 Mfangano 22 because owuok sena nyaka sena okay koro ma mikelo na mondo wuok koda iwache dalawa fine koro wacho ni ring road Mfangano duong molo Marusinga Mfangano duong molo ring road Mfangano duong molo Marusinga koro ngani adwa ni kobire studio ka odhi osom otim research mondo ng'e Mfangano duong molo Rusinga the ring road ema adwa puonji ring road marwa mar Rusinga en 22 kilometers ring road mar Mfangano en 54 kilometers adwa na puonji to kikawinji kibiro Karamogi Kairatil tinyiso jopiny ni kapok William Ruto nobiro nine waonge dala ring road mar Mfangano ne nitie kendo kata awiti biwacho no segago gik ma William otimoni Millie Odhiambo ma MP osegaluore gi Maram koro kikibi mimi ngisi jenia ni ring road ni inge dala mano number 2 mano ikia abo puonji ka ikia to kikibiga kapo kitimo research mara riyo bati kaluore gi kura anyangisi kata kura mar Mfangano gi mar kaluore gi kura uduto te okuyudo gini maber ring road ma Rusinga en kilometers ma pago chiko nukta dek mano kimedo kimedo listen ange area no okay ma kaluore gi kura mano icheko in road koro ing'iyo flanks bende ing'iyo flanks okay but kiluoro mi dhi routes ginariyo Rusinga idhi gi Kolo kose idhi gi kama Sengre en 22 kilometers mano dalawa iwinjo to Rusinga thinne Mfangano
in terms of the ring road. Okay. Number 2, adwa konyi. Ineno ndara mar Sindo ma Mbita to dhi Sindo, to wuok Sindo, to dhi Magunga, wuok Magunga, o dhi ginene. Agolumo. On the other side. Odi Kiabuya to donjo Agolumo, to donjo Sori. Ochopo Sori. Ndara no, there is a problem. Manyaka ngisi. Kia Mbita nyaka Sindo, onge gima timre. Adhi kanyo daily. And every other week, but ibiro ngisi kata ogochuna ni abiera tila ngise anandala. System mawatiyo godo Rusinga. Wamiyo contractors a dek. Ni wacho ni Rusinga Island. Mfangano Island ponge lam. En kilometers adi. The total ring road is around 54 kilometers. All right. And 53 kalore gi kura. Angesi. Okay. Sawa. Angeyo. Mano dalawa. Koro ngani kingisi ni mfangano teino molo Rusinga. Aye. Sani kaka wuyo kodi, system mano atiyo godo Rusinga, ema system madwa ni otire. Kata ndara mineno ni Mbita, chopo madhi nyaka Sori no. Ndara ochakre Magunga. Kiyudo ka ibo yudo kilomita moro apar, kata aboro, mose tim. To korwa koni weche rach. An kipenja, gini degi either contractors obeda ang'wen kata jo matiyo tijni moko chak gi Mbita kadhi Sindo. Moko be wa Sori modonj Kiabuya. Ma Magunga be wa Magunga nyaka ginene nyaka dokonyowa de wan mabor ahinya. Okay. Koro devolve gini mapiyo kendo tere yore ma nitiere alwora ma Homa Bay. Penjo en ni e kinde ma siasa gore piny nikech ija siasa isebede siasa Ondiek en ja siasa osebede siasa machalo kaka koro mag bayo ni ng'ane wacha dier ng'ane riambo ng'ane dhi ataro kama ng'ane timo kama oketo piny kama chalo nade nikech ka wang'iyo kuom ranyisi winjruok mano bedo e kind ODM gi UDA en winjruok mane obedo mar kwe kendo Ondiek wacho ni ka kwe nitie to kata en bomor gik moko nyalo dhi maber. Sama koro gwandruok wuokie matindo tindo gi Weke in ja duond bura mar ODM sewuotho gi duond bura ne Sifuna kier koso en ni nitiere gimoro motemo wacho mondo piny oriere. Bati nyocha iwinjo jakom to jakom wama ODM onge chieng' mosewacho ni wa support William Ruto for president. Wan gi 10-point agenda mane wawinjore ma warito mondo jo wage mane wan osani wasebedo kodgi together mondo gi implement the 10-point agenda. Wan kaka jo onagi kendo kaka jo Homa Bay mokwongo nyaka wach ni William Ruto dhi maber dalawa. But dhi maber no ok nyiso ni wasebedo piny ma wawinjre ni koro wadhi supporte election mabiro ni. Nitie joma muomre dala waka ma wan wasewa agree ni wan gi broad based wan gi 10 points agenda to nitie joma muomre ni William Ruto 10 bila break. William Ruto akia nang'o. William Ruto mano gima pok wabedo piny kaka jo chama mondo wawinjre. Ino joma muomre kaka jo Homa Bay moko ka aneno ka gi muomre. Jakom poko wacho no kochung. Jakom poko wacho emomiyo kiwinjo Sifuna ka wuoyo. Nyocha ineno donginene gi jakom iluongo nade. Kakamega. Niwinjo ka kokwede. Kendo jakom kochung wacho ni Sifuna enie Secretary General mar ODM. So we have divergent views. Jomadoni William Ruto 10 tena 10 bila breaks akeni 10 yango mago be wabo bedo piny ma wabedo piny ma wawinjre. One kaka ODM one gi systems mar manyo presidential candidate. Nitie joma ng'eny madwa bedo president sa podi na asebedo ka TV ka ng'iso ni ji kik muomre. Sama ji go mbaka ma ji wuoyo ma ji wacho weche moko Ken Ondiek no wacho pani ang' no chako olere ane ni nitiere chich moko mabed ka wuok kuom joma moko ni sama ka koro iye kae ma ji ok winjre chal ka gima ji wacho dhok ariyo dhok adek joma moko dhi neno kwe mano betie mane winjruok obede mondo
piny obed gi kwe mondo gik moko tulia mondo dongruok odhi ne jopiny machalo nade? Bati. Yes. An adwa koni ni kwe mane wacho nobetie, kendo agombo ni jowa mondo winja maler. Kwe mane wacho nobetie en gima ne wacho ni Raila winjore gi Ruto. But ok en oganda wa nyocha pok oyie winjore gi Ruto. Oganda wa nyocha oseyie chiko itgi ne William Ruto nikech dongruok ma nyocha William Ruto osechako tero thurwa. Ka nyocha neno gik manochak tim. Kendo awacho ka ni sama ne pod gigo koko gi sufria wigi ne wa launch affordable housing. Sama ne pod gigo koko gi sufria wigi ne wa launch Koginga market ma Homa Bay. Sama ne gigo koko gi sufria wigi ne wa launch Paya ma Homa Bay. Koro gima timore niya, donjo ma jowagi odhi odonjo. Then ayie gi Weke kama wacho ni jowagi moko muomore. Gidhi gi muomore ma koro gichako nyonore nyaka gi gik moko ma gichako lando nyaka gik manyocha timo peacefully. Eka nyaka joko bo chako neno ni kare dongruok dhi mwalo kuma ng'eny ahinya nikech gibiro to gichako nyiso gik manyocha pangi kapok gibire. Bas koro miyo jomoko chako chiew ng'iyo ni kare jogi yudo a lot of things. Adwa koni niya, gimoro ma kata ng'ato wacho ni gini e government. Adwa wacho nini, government mineno ni waonge iye nikech ang'o? King'iyo joma nie sirikal pingo sirikand ni molowa nikech jogot mineno pingo sirikal gi nigi PSS 17. PSS 17 wan gi PSS adi. King'iyo wan gi PS, in fact it's like wan gi PS achiel. Oluga bas koro wayudo luga mar ariyo. Moko gakia. No, I don't know them because anang'eyo Raymond Molo goluga. Moro no I don't. Ok awach ni ok en PS. No. But I'm telling you, but giwach ni gin adek. Ken kako ganda. Nyaki wach ni oganda onge gi PS ariyo. Wan gi PS adi. Gi ok genga ariyo. Kako oganda wa wan adi. Gin adi. Just tell me the exact number. Nikech anyisi ma Western gin 17. Koro look at it. Koro ka PSS gin around 40 or 50. Tuyudo ni wan gi 7, joka nigi 17, joma pingo ka. Unigi 17 to wan gi 3 or 4. Kidhi e ministers, joka nigi ministers 7 or 8 out of a cabinet ni. Wan gi ministers adi. Wan gi ministers maybe wan gi ariyo because wan gi Wandai, wan gi Mbadi. Ariyo. Then ukasuru ni une sirikal malo joka, to joka ni sirikal molu. Kidhi e managing directors, kidhi e CEOs, kidhi MDs, MDs, parastatals, tongo, nyisa Jaluma Sani is head of parastatal, kiwe water sector trust fund, kama wane gi CEO, ki togi 1 or 2. Nyisa, parastatals, jokot. Okwane, gima timore ni wabede bat sirikal, ka gima ne timore ni Raymond Molo gi wan jok manyocho watelo. Nyocha UDA donje Nyanza. Bas, negi neno gi chich, ni ka wawe thuolo ne jogi. Gik mineno dong neno kasa ni mpira ariyo goyo kamora mora. Ute mon liete dong ne kare igero kamora mora. Mae gima nyogi donje gini mondo gi contain. Mondo mi ng'ama chielo ma come up to be a strong person in our land. Winja bat. No, Ken. Wane ratil. Wamo mi interject ka. Wane ratil. Wacha niya. Onge ng'amose dhi ataro mar gimose bedo katimore mo wacho ni wan ok wadwar gino timore. Awacho ni just yiena mondo jowa winj wachna ma wacho ni. Kech adhi e point ma nyaka giwinj niya, agenda mar mondo mi riwruok kind Raila gi William Ruto was not ni mondo kel dongruok. Dongruok was already coming. Kech kata idhi Siaya Bondo Liunda Road girini wasedhi wayawo. Kata kidhi Migori. Gima timore niya, chance mar jenzi ka no biro mane chapo William Ruto, jowagi noko ni mae sama koro wadonje gini mondo wa contain jogi. Then the thing is, ok gichiw lwasi koro mar dongruok. Adwa wacho ne jowa mondo winja, yie adwa kelo Weke is okay, but adwa wacho niya, bedo ma wasebedo gi ng'at achiel, and ma endi kata kigoya ka wuok e studio kata wacho. Bedo ma wasebedo ni wan e tok ng'at achiel, ma en odonje sirikal to en mopango gigi to ok okelnwa dongruok mwadwaro. Gima ne sama ne Raila oriwore gi Moi nowinjo miwa ne en minister mar cooperative development. Nikech mane kama ko mar loso pesa. Wan wadhi wakawre gi ndara, gimo chako timo muko nderni. Muko uteji mondo ger Thika super highway. I want to tell you, cooperative development, manyaka sani, just but winja. Nyaka sani, manyaka mane wadonje William Ruto's government.
pod cooperative ministry pod ok ochako kawo miwa mondo mi jaluo ng'e yo mar loso saga. Kusko gi Sasra ok oromo konyo thurwa e gin wa jonagi waonge gi saga. Jopur mar niang' onge saga ma inyalo ole pesa to kendo iduoko. Jopur mar rabuon onge saga ma ginyalo ole pesa. Kadine kata sama wane nusu mkate government to ne wane ni maendi kama gowa piny jongware onge saga ma ginyalo kawe pesa. Jok matimo everything onge saga. Mae kama challenge ma wantiego mondo walos pesa obed e lwet jowa. To gima timore en ni ODM osebedo dwaro mana ni jowa odong' kama odhiere no mondo mi gisik ka gicolonize. Mano is the thing. Twage. But wawacho gi ka konyo jowa ok siasa tupu mana thing is coming. Adwa ni wakonyre. Yes. Yeah. Ng'eyo ka winjo owadwa ni ng'e ni nomiwa ministries ariyo. Ng'e ni gini noko marwa wan chamo wane ODM. Candidate wa ne Raila Amolo Odinga. To kaka ne wawuok mang'eny gi jowa mang'eny mawago kura, Nyasaye nokoyie ni wabed president. Koro wan jowa nomiwa positions abich. Out of positions abich go bati ne wakawa dek jonage. Wamiyo Mluya achiel, wamiyo Jacosta achiel. Wamiyo Waluya ariyo. Wamiyo Oda Ken. Wamiyo Mluya Ken no links. Weke no links amane uwo yes. Ne wamiyo Mluya achiel. Very good honorable. Wamiyo Jateso achiel, Jateso kod Mluya. Adwani ong'e mano. Wamiyo Jacosta achiel. Ing'eni giri wani oken mar joluo kende. Koro bati Ken Ondiek ni odwani wawe minister for treasury, minister for finance wakau giro paranyani. Omera gi cooperatives go panguro panga cooperatives magu wakau finance ba wapango wichegi. Koro konyo ema chudo ema pango kaka ministries dhi yudo pesa kaka jowa dhi yudo pesa. Sani let me tell you bati nyocha na wuoyo gi Mbadi ong'isa ni one of the biggest hospitals in Russia, mar Kisumu. Russia nyocha okelne Mbadi budget mondo sign. Russia nomi 300 million. Eldoret referral omi around 1.6 billion. Kenyatta demna billions miwinjogo. To koro marwani ipenjo ni to ma ema hospital maduong' ma serve from Bungoma mo binya Kabusia mo binya Kavihiga nyaka the biggest referral hospital emiyo 300 million. Bingeni problem nenango? Problem en mana ni it needs to be upgraded mondo wuoge level 4 obede level moro minyamiye pesa just by signing gimoro kama. Koro oket gini no bede parastatal Russia hospital. Sani wawuok from 300 million to 1.6 billion. Nikech Mbadi a Ministry of Treasury. Just by the mere changing of that wayudo 1.6 billion. Yani wan onagi oseketwa ni wan jo pingo, wan jo chendo, wan gango. A big hospital like that imi na 300 million. Weke wacho gi maber. Ni samoro nagi oseket ni gin joma pingo, gin joma chendo. Ere richo ka gisiro serikali yo mani wacho ni gidhi matekcha. Ema ng'isi ni gini oken mar jo nagi kende. Giro mar jo ODM. Ema nabiro nakelo ni gini mus. Okay. Mondi understand. One, shida mar William mana dwa ni akonye. William Ruto karwa ochako dhi maber. But jok ma Ken wacho ni akene gin 17, ministers gin 8, deputy president be gin go, to gi pingo. Sani dhi tim opinion poll. Kuom jogot go. Opinion poll kitimo kuom jogot go 95% ok dhi gocho ne William. Sani ema William nyaka ong'e ni omed joluo, omed Miluya, omed Oria, omed Jacost. Ogol jogi e system kaka wambe ne ogolo wa e system cha. Mondo pang weche ne kaka weche dhi mbele. Nikech root modhi yene okabi wuondi. Root modhi yene. Mood mineno kaka ji
wacho one time ing'e Jakome mamako ng'ani sani ka jokomo ogo about turn baba one time dhi bedo half time. Ken Ondiek nowacho gimoro kae wach mar keto thenge joma moko. Ken Weke wacho ni nitiere kaka winjo bed ni ilodho bati an king'iyo population mar Kenya kata king'iyo number of voting ka wadwa bedo country ma wan fair, there's no problem. Onyama reduce number gi then mondo upgrade numbers mag regions maonge gi good representation in government but ok ni golo gi gimadwa koni ene the main challenge ma wan godo and wadwa Weke kiwinja en ni wan gi local development to gi national development. Gima wadwa timo jowa odhi wabedo too active in national politics to ok wan active in the local politics. Kama mine ma jo adita mineno jo Oriang Potari e kwayo mondo jotelo omak lwetgi mondo gibed ni ginyalo dongore e low level ma gintiere a local community. An gima afil en ni problem ok wan godo ma devolving funds nikech kati winjo wacho hospital mi winjo wacho na nyami history even kaka that thing sama nyongo nondiko barua mondo mi that hospital obed full parastatal anyanyisi ni nditie statement manobedo made gi jomoko from Migo Kisumu ma jo ODM mane pingo wachno manago nyaka video mora nya share kodi Weke ka explain ne jogo nyamori giri no goyo press conference ka pingo wanyo ka kono gini reason momiyo gino nego bed parastatal. I'm promising I'm going to give you that video mondo mi wangene the value mar parastatal to give the value mar referral kaka eno is different and is good no bedo implemented okangi sama no bedo san nikech no yudo ka already na sewera gi that government but gima duong machanta jaduong Weke en ni tendwa mamwalo gi jotendwa mwayudo koro yudo ni Raila winjore gi William Ruto mondo giti kanyakla to nitie jomoko mano miyowa ma jotelo mano kogone gi kata kura gi jopiny moko mano mala ji e komi iyudo ni gin gima kata digitim gikia gima digitim gi this government koro gin gima gidong en choir masters wer hallelujah and the rest in the process giwacho weche moko are useless moko winjo bed kata yawa leaders wacho an adwa kwayo leaders magwa kata ka wa support broad based government to wa support eyo moro ma clever mamiyo dongruok biro nwa eyo moro ma ok pingwa nikech the next minute ibiro yudo ka motion moro nyater kata parliament mondo gol mbadi nikech no timo gimiwinjo Weke wacho no kane Uhuru Kenyatta oseyie dhi miyo Raila telo ng'ama nokuongo kethonwa ne en Oburu Odinga kano wuok oko kowacho ni sani koro wan gi system wan gi ang'ocha system gang'o Makadong politics. No, adwa wacho ni mane mano chenjo gia mar siasa ma William Ruto. And adwa koni ni kane jo goto seneno no Uhuru dwa kawo telo miyo ng'ani. Negi dok manigi yie support William Ruto. Ma egin Martha Karua no koyudo kata kure polling station mogoche. Simply because wakian bolore. And adwa wacho ni devolution is the only weapon mawango. Maka wakao devolution ni watiyo go properly. Emo miwinjo ka penjo an Weke konya penjo ni projects minene omabeyero miwinji kwano gote kata ka gin mag broad based government kata ka gin mar government wa mane watere iwacha penje konya penjo ni 12 billion budget wa Homa Bay County ere kaka konyo jo Homa Bay nikeche samwa wuoyo ni Weke wanyisi adit we mondi wadwa yena yea yes but nikech wan gi anti penjo mada penjo kama duong okay fine marani adwa dhiro makadanga dhire mana kwa chungwa dhe adwa dhiro nyaka peni 12 billion budget wa Homa Bay County government tima ngo okay nitiere gik ma era tiyo penjo ado katie county government penjo all right Weke Ken temo dhiro wach mar telo manitiere piny gi mamalo ere kaka siasa nyalo kelo bedo kako lalo mare yuayo mwalo tingo malo kata golo malo tero piny koro ji obed ni dongruok betie moloyo go siasa ma samoro nyalo miyo ogendni mamoko chich kaso sirikal bende nikech jatend piny biro dwaro tielo mar ariyo to biro dwaro tielo mar ariyo gi kwan mar ombulu koneno ka samoro jomoko nyalo go kwan wacho ni koro mondo atim kama aduok koni matin mondo adhi aywa kocha to samoro gik manonyo bed ni dhi ne oganda nyalo dok piny ing'eni adieri to ber yes ok adwa donjo e wach county government nikech mano ok agenda marwa but kanyo to Ondiek wacho maber nikech ineno counties gi ne wakelo gi mondo gi kel jowa malo sani jo Migori jo Homa Bay jo Kisumu gi jo Siaya gin gi budget margi
to de ber ka leadership ma piny kanyo gi MCAs gango gi jo deputy governor gi governor gi executive mar governor gi konye jowa gi kel gi malo. Okay. Mano en gimo kadwa wacho, because that is the essence mar devolution. To there is a problem adirito ber kata kiwinjo ento angeni ne ga agenda ne angi kamogoyo, lakini adirito ber county governments gi dwani okony jowa 12 billion mi winjo ko wacho no ki tere pa constituency kise golo recurrent expenditure dwani neno gik makoth goyo dwani neno ka jowa ikonyo kikelo malo joma farmers dwani migi fertilizer imiyogi gini ne mondo gibi malo a county stay across to makoro wacho marwa nikech koro gini ratil ko marwa jowa ma wacho ma jo county e piny onagi 4 counties the 4 counties ma Homabay kende 4 counties ko wacho ni Homabay kende 4 counties go dwani ngamo yer kaka governor dwani ine dalau ani kama dalau nitie kama jowa nitie jo kadenyo piny kacha jogo ywak county dwani utine jowa adwa biro e wach siasa mamalo watieki ka watieko ing'eyo William Ruto ne aneno koko dhi maber adirito kabi wuondi okay ka go kura sani to dhi dala mano kabi wuondi nikech mano kalure gi in ami pulse mar nation nikech problem mare Ondiek ema koro dwa wuonde ni oketa keta jogot ka wuonde sani wan gi ng'ata chiel listen atieke dakika chiel dakika chiel wene matini mia matini yewinja jaluo adwani akonyi jamluya gin ji ariyo e cabinet jaluo gin ji ariyo ja Somali ng'ata chiel ja Coast ng'ata chiel to jogi ema kanyi mo gikonyre to jogi to Miami 1 point awacha ye ni ratili kora dwani akonye Weke omak jogi oduoke serikal maber with that your point anto yuak mi yuago Nairobi ma William Ruto wayuaga but an gima yuago bati turwa kidhi dispensaries obed abandoned onge to sha to gichoke pesa adhi biro ratil mar counties kenda bro luonge ratil mar counties en karang'o ratindo nikech en makoro en important nikech Homabay yuak everywhere projects ken nyakwara mogi ratil orumo gi kanyo wabiro duogo kendo chieng' machielo e ratil machielo nyinga en George Bati oriti masani